Dika. Nyakorom gajwang dakika na pago chiko tok sadek marokinya sekilo ni chal mar fuambo hisebedo gi ng'eyo ne nango matimore kor gweng'a mabende intiere weche duto te mabende jofombo magwa biro bedo kaluwo odiochieng' makawuono. Gisani koro harwaki e TWAK e chenro mar mbaka oromo TWAK mabende wadaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Pile ka pile chenro mabende wakilo ni gini chenro mabende intiere kod puonjo. Odiochieng' makawuono adaro mar mondo mi wang'inji ni matindo ahinya nonro mano mabende notim kod duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pachoka kata kiero EACC ahinya e sekta mano mar weche mag thieth. Nonro mabende nagi yango odiochieng' manyoro mano bang' timo nonro makama e counties madirom 25. Kaluwore kod nonro makama nyakorom gajwanga negi dayo dho jotije mago mag od thieth mopogore negi dayo dho jo contractors jolonye counties kanyakla kod jodito mag piny owacho ka bende koro seangore ni mibadhi bende goyo tach mano e sekta mar weche mag thieth. Kapok anyisi wendo mabende ntiere godo jafombo wadwa mano Judith Omondi bende notimo report ahinya kaluwore kod mibadhi mabende goyo tach kaluwore kod report mabende EACC nochiwo odiochieng' manyoro. Wawinja nena mar mondo mi bed gi ng'eyo TWAK mabende wadaro bedo godo. Ne ni nyasi mar keto ayanga lipot mar duol makedo kod mibadhi e pachoka ma osebed ka itimo ka iluogo mibadhi ma okwako sekta mar thieth ma pachoka. Kaluwore kod lipodni kochakore gi kinde ma itimo budget mag thieth, nengo mar omenda ma owinjo ti idhiro nyime kod atamalo 22. E kinde ma ichano kaka ichiwo rak, yangore ni omenda gi ichaki rocho kendo kod atamalo 21.1 ka atamalo 14.9 mar kuonde nyipo ma opuodhi bende irochnigo. E kinde chiwo rak, jogo ma imiyo rak nikech ging'ere kata ohergi ochung'ie atamalo 41.7 ka mibadhi ma igolo mondo mi chiwo rak makamago bende ochung'ie atamalo 16.8. Ma ok rum kanyo. Chako chudo mar rak makamagi ichulo tich ma ok orumo. Atamalo 64.1 mar tije ma ondik kendo ochul ni orumo pok ne orumo kaluwore gi nonro mar EACC. Ranyisi makaluwo en gedo mane otimore kar thieth matulu magunga e kaunti ma Migori. Ka lipot mane ondiki ne nyiso ni gedo ne orumo kendo rak ne ochul. Kata kamano, e limbe mane gitimo, gedo makamago pok orumo. Omenda ma igolo e tok chik mondo mi lor buge ni tich orumo ochung'ie atamalo 30.6. Lipodno bende ne onyiso counties ma osego ndame tiko kendo bero sekta mar thieth kama Kisumu ne ochung'ie lai mar 3. Jakom mar EACC David Oginde ne okoni mama na chakruok mar neno ni gikedo kod mibadhi ka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha to ne okoni gidhi kolo matut mar yango jog ma mibadhi go mieno. Have a whole department that is preventive and they have been doing a lot of work with different institutions of government in order for us to be able to get ourselves in that path where we will not need these prosecutions of individuals because systems have been put in place that actually prevent corruption before it happens. Migawo mar thieth bende nyicha omien kod mibadhi moko matudogi kod duol machwalo gige thieth e pacho kae KEMSA, gino ma osekelo liet, gima omiyo riemb jomoko ka jatend migawo mar thieth to owe. Ma Nakumicha ne okoni duol mar EACC ema biro thego. I personally wrote to EACC and they have come to do a thorough investigation. Should they find that my name is anywhere or I have been involved in any way, I believe your question then will come in handy in terms of knowing what I will do. But I will wait for their report. Remember, some of the officers are on suspension, meaning that we are giving time for the proper investigation to be done. Okumba mar thieth NHIF, mosebedo kod midhiero bende wi weche omende, oyang ni piny owacho winjo chwal negi maromo bilion 20, omenda mar jotich mag piny owacho mapok negi chwalo. We have issues at NHIF in terms of funds, but remember, NHIF does not operate on its own. We rely on exchequer. We rely on the government to fund our programs. I have written to my colleague, Treasury, to fast track. But you know where the country is in terms of the fiscal space. I mean, it's understandable, but he has promised that within this week, he should be able to release monies owed to NHIF because the
state owns NHIF at tune of up to 20 billion. If Lipod ni mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC biro e kinde ma pod migawo mar thieth imieno kod mibadhi mar nyiewo nede mag suna ka koro jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha osingo mar neno ni jogo duto ma mibadhi omieno ogolo oko mar apisi kendo yudo kum ma owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro mga jongi report mar Judith Omondi bende e wach mabende odoro funo ni odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wang'inj ni matindo tindo nikech kotenre kod mibadhi e sekta mar thieth en wach muli kanyakla kod oganda magi nikech sekta mar thieth bende makaba mibadhi nitiere koro kaluwore kod nonro mar EACC en ang'o ma bende koro biro luwo okang' makamano mana ka isewinjo kanyo report makama bende biro mana bang' juma achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto chungo moko kuom jokanyo jodito mopogore e migawo mano mar KEMSA e tich kotende nyaka gi Dr. Mano Josephine Mburu ma bende ne jagoro maduong' mano ka migawo mar thieth. Kok mano kiny makawuono mar mondo mi okony wang'injo matindo tindo report mar EACC mano mibadhi ma bende osbido katimore e sekta mar thieth antiere ka gi Charles Ayoo ma bende en apisa mochung'ne chike mano e duola mano mar EACC kada mna duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kaendi. Charles Aroki ni machiegni. Ero kamano Sharo. Ang'ene moke no kang' mokwongo ma bende ibire TV mar Ramogi mosonage. Ero kamano ahinya. Ero kamano kuom luonga ofis ka ma oken abiro kae mar ariyo. Nasa biro kae beleni. Ang'ene Charles na pisa mochung'ne chike e duol mano makedo kod mibadhi mano EACC hemomiyo no kiny makawuono in ka mano mar loso gi nyikwa Ramogi Jwang' ahinya nyaka luore gi thoro wacho akwong mondo awinja ni pachi ka luore gi nonro makama ma bende EACC no yango dichieng' manyoro. Ero kamano ahinya. Kapok wadhi e nonro mane EACC oyango nyoro adwaro mondo awach matin mondo jopiny owinji kuom duol mar EACC. EACC tije en kedo gi mibadhi gi gima kizungu luongo ni unethical conduct. Koro mane ma EACC timo, EACC be manyo ng'weyo kuonde ma joma okano gigegi ma ok ginyal wacho kuma gigole kaka unknown legitimate sources of income ng'ati yudo katiyo ma en ofisa mar sirikal msache ong'ere lakini ngima ma entiere oingo is known legitimate sources of income. Koro mago gik ma wang'iyo wapenjo gi to gigi golo kanye to msache en kama ti explain nwa aya EACC be kendo duol mar EACC ni be watimo investigations, watimo nonro maler, nonro gi jomani oketho watero wa prosecute gi kendo watimo gimiluongo ni wa enforce chapter 6 of the constitution kendo wa enforce leadership and integrity act kendo watimo education and public awareness. Koro mago duto te duol mar EACC timo. To gilore mabende koro nomiyo biro diche makawuono en kaluwore kod report mabende EACC no golo diche manyoro kaluwore kod mibadhi mabende kwako sectors mago mag thieth e pacho kae. Yes. Nonro makamano in kaka Charles. Yes. In nene nade? Nonro no nyiso gima timre ground. Nonro no oelo gimora mora matimre e migawo mar thieth. Gimama matimre. Bas, kaluwore gi nonro makamano hang'eni jok ma bende EACC no da dhoge gini ji madiroma 2,000 mana kana senyis nyakwa Ramogi Jwang' jotije magod thieth contractors jolonyi counties kanyakla kod jodito mago mag piny owacho kanyaka sani kaluwore kod report ma bende naneno health workers mago jotije magod thieth madirom kwana tamalo 88 wacho ni nadier nitiere mibadhi ma bende okwako ute thieth mopogore opogore hang'eni nonro mar EACC bende yango counties ma bende mibadhi makama otiape naneno kanyo rang'iny mar namba 3 mokwongo naneno kanyo counties mopogore opogore mano moriwo Meru, Tharaka Nithi kanyakla kod county mano ma Embu kako timo nonro magu bende badane yang ni nyakwa Ramogi Jwang'. Okay, nonro mane watimo nyoro ni mane wa launch nyoro ni nonro ni otim e 25 counties 25 counties
emotime nonroni to nonroni obedo sponsored gi EACC gi United Nations Office on Drugs and Crime to nonroni otimane 25 countries to nonroni ng'iyo mana wach procurement gi weche mek pesa or financial management both county and national governments a healthcare projects make healthcare gi mane manonroni ng'iyo ahinya to nonroni be wacho maber ni Ministry mar Health en ogolo maber gi statistics ni Ministry mar Health and the second most corrupt based on projects mag health matimre kanyo ma pesa lal koni gi koni nikech ang'eni Ministry kata mar Health kata weche motenre kod thieth mar dhano en ginor ma bende chiegni gi ngima mar ng'ato nikech nonro ma kamano naneno kata mna e yo ma huyanga mana mana kaka isewacho kamnyo ne utimo kotenre kod weche mag procurements nikech nenore ni chudo ma bende osebed kitimo ahinya ne ute thieth mopogore kata mana gige thieth ineno kanyo ka samoro ichulo to en tich manoko rumo nikech wacho ni chudo ne tich moko rumo ochunge kwa nata malo 64 makoro nyiso ni nitiere bugo moro kumoro nonroni ng'iyo kuonde ariyo e procurement stage ka nitiere initiation stage kod nitiere planning stage. Initiation stage nitie bugo mang'eny ka machal kaka chiwa soya machal kaka odwadu kata ng'eruok ma kizungu be pod luongo ni conflict of interest then kod nitiere distortion of procurement plans kod nitiere other procurement irregularities manononi ng'iyo mane gik thieth go nikech mana kaka iwacho nitiere nikech ang'eni kichiwo tenders nitiere phases adek mago mag chiwo tender nitiere pretender nitiere tender in fact ok gin phases adek gin karibu phases abiriyo one gi pretendering phase one gi tendering phase one gi post tendering phase one gi budget phase one gi commitment phase one gi verification phase kendo one gi payment phase. So no te ng'iyo te mago phases make procurement ko te. To kingi kora mna phases mag procurement kata mna tenda ka kichiwo kaluore kod EACC nonro mabende no utemo nyiso kaka mibadhi osebedo e phases gi nikech mana kaka isewacho nitiere bribery mano weche mag mibadhi chiwa soya nitiere favoritism mano ng'eruok kata mna samoro dewa ng'ato mar adek mabende koro ni wacho ni bende kelo kata mna achiedh nade makoni kod kocha hinya e kinde mabende ojachiw tenda makama to gimano mako dhoga en ni average mano mar mibadhi mabende ichiwo ka en mar siling 1,400 nikech wacho ni average mar mondo mi ng'ato chiwne mibadhi ochulo siling 1,400 omenda mamalo zaidi ma ng'ato jalo chulo ne mibadhi siling milion 3 naneno matin pesa mang'eny gi piny masani matekni mar mondo mi ng'ato chiwne mana tenda osemiye siling 1,400 osemiye siling milion 3 matin mogik naneno ka en siling 5,000 makeni 5,000 ni en tenda mane ma anyalo miyi timi asoya mar siling 5,000 tenda ng'eny ka ilo ni kaka pretendering kata tendering phase ido kaka ng'eruok kata odwadu ma kizungu luongo ni favoritism ido ni favoritism ni en crime man pretendering stage ong'eny king'iyo stages phases make procurement kite ido ka entiere kendo ido ka samoro nitie kata odwadu kata tribalism samoro ido kata ka josiasa be keto pressure mang'eny gimbe gin gi a lot of political influence mar mondo miyo chiwne samoro kata jok maging'eyo chiwne jok maging'eyo kata jogegi kata gin gibiro gi companies magiponde koro mago te gik matimore mago te manonro oyudo kae bende gisani dongi na Apisa mochung'ne chike mano ka duol mar EACC ero koro nuseyango report makamano japiny gi mageno winjo nikech en adiera nikech kiwinjo ni kwanata malo mag jotije mathoth ahinya matiyo ute mag thieth yango ni mibadhi makamagi timore ang'o what next after the report nikech mane gima japiny dwa winjo after the report iboneno kodwa ni wawach mang'eny nikech most of the cases gi gin sana counties nigi weche moko ma gi sani counties masani modonjo bang' yiero sani gin gi yore moko ma gi yawo magi kwalogo pes jopiny sana governors gi keto
committees moko gi form committees moko kanyo mwang'eyo to waluwo committees go giluongo ni pending bills committee. To pending bills committee gitemo ng'iyo ketho mane jomane bangi kane pok gidonjo otimo. Pending bills ging'iyo ni to jok mage ma pok ochul to the previous regime or the previous government notimang'o negitimo negikwalang'o. Koro pending bills no mana e gima governors masani obirogo e yo magikwalogo pesa. Iyudo ni pending bills committee go giform to biro gi report to wacho ni ng'ane kama pok ochul, project ma kama pok ochul, biro gi report to onge gima gitimo. Ang'enya koro mga jog biro bedo kata mana kang'iyo weche mag mibadhi bad migawo mano mar EACC mano report mabende na gichiwo ahinya nyaka luwore kod mibadhi mabende osebedo katimore e sekta mano mar weche mag thieth. Ber mar mondo mi walose okenge makamagi nikech wang'e ni komenda makamagi otigodo e yo marach. Wan kaka jopiny bende wahinyore. Magi duto te gin weche mabende wafuono ni okinyi makawuono. Koro ponono ni nitiere gi ote moramora kalure gi thor wach mabende wantiere god ioronwa lai magwa magote machok 2-3-6-0 mbui mar Facebook wago moso duchi makawuono okinyal yudo wachiel kachiel. En manani ka okine wang joyo kiny makawuono yudo wachiel kachiel kokalo e mbui mano mar YouTube bende wantiere mbui mano mar Citizen Digital. Igole pachi inyiso ni pachi nang'o ahinya nyaka luwore kod mibadhi mabende okwako sekta mano mar thieth e pacho kaini mano kaluwore kod report mabende dul makedo ne mibadhi nochiwo dochieng' manyoro mayango bugo mopogore opogore kuom ranyisi kaluwore kod chudo ne tich ma ok orumo. Wachore ni nitiere kod atamalo 64 pesa osechiw tenda nosechiw kanyo ochiw pesa manek beni chenro mano mar gedo samoro kana mana mar road thieth kata mana nang'o rumo. EACC kano dhi timo nonro ka koro dhi e ground yudo ka ground koro weche nitiere mopogore. Kuom ranyisi nitiere hospital moro mabende nitiere county mano ma Migori mano mong'ere kaka Tulu Magunga mano mayudore e county ma Migori. Report yango ni gedo mare ne okorumo to rak makamano ne osechula mano kaluwore kod limbe mabende Apisa mag EACC notimo. Ma en mana achiel kuom ute mag thieth. Wadwaro ng'eyo ni gwengewa mag Nyanza achiedh nade nitiere kanya. Naneno kaunti ma Kisumo bondo ket kaka rang'eny mabende dwach ni ute mag thieth osebedo katime makare. Gin bende duto te wabiro bedo kwa ng'iyo ni nang'o mini kaunti ma Kisumo kopogore kata mana gi counties mamoko. Koro mana kanyalo winjo pachi Charles Ayoo kaluwore kod chudo ne tich ma okorumo. Kanyo koro waseyo ng'a? Waseyo contractor, waseyo jal manochiwo tenda, koso wasenga? Lure gi nonro ni ng'iyo both county gi sirikal maduong'. Koro kuma makosa ntiere no. Okwanyal contractor be bro bedo mana gi chieng'ne duoko obo penjo duoko mibo miye. Lakini wa hold county government responsible. Koro county government sema nyalo bedo ni golo koke samoro ne contractors manobalo koso nango jok mabende kami ranyis e county ma Kisumo. Tingeni Kisumo en county maero nikech mane county na. Kami ranyis mar Kisumo county ntiere nonro ni ogolo hospital miluongo ni Kombewa. Maternity ntie project mani itimo Kombewa ilongo ni completion of maternity and operating theater at Kombewa County Hospital. Tido ni county ni ntiere gima kizungu logo ni collusion. Jo county gi contractors collude mondo gi kwal pes county. Akiani manene tend nga okadwa ng'eyo ni nene tend nikech Kisumu County osabedo gi jotelo. Wang'e sani osetelne gi rangu maginyongo sani nitiere tamne ariyo koro ok wang'e ni en nga kind ji ariyogo. But mano penjo magibo duoko ng'ama is responsible bro duoko kanyo penjogo. To wabo ng'iyo nyaka tut mar wachni. Ka mi example mar Kisumu County Kombewa County Referral Hospital. Idoni ni nentie winjruok moro. Miluongo ni coalition. County government gi contractor no collude mondo kwal pes jo piny. Ka gigero maternity and operating theater at Kombewa Hospital. Iyudo ka tender sum of the winning bid. Tender sum of the winning. Tender sum
en 48,342,000. 48 million. Mano pesa mang'eny. Mano pesa mang'eny. Koro tenda samni iyudo ka chalre gi amount budgeted for the project. Mano project no chakruok nyaka giko. Project beni gi sane. Project nonego beni itieko on 19th dwe mar aboro 2013. To nyaka kawuono project ni pok orumo. Kisewinjo kata mana ni project onarumo karango koro 2013 koro jok mane benu nono. Ne intend jogo to jok mokawe be omede. Nikech 2013 nyaka sani. Ose en gi higni mathoth mano higni mathoth. Par mosekalo. To nonro ni wadhi e site. Project files onge. Site visits wadhi. Koro mago gin ranyisi manyiso ni county contribute so much e kuo mar pes jopiny. Mano mana county na mar Kisumu. Mano mana ranyisi county achiel. Mana ranyisi county achiel. To parni wantiere counties 40 kod 7. Wan gi counties 40 kod 7. To nutimo nonro counties 25. E county 25. Donda ka to nitiere kumoro. Koro ma gima wang'iyo maber wasechako nonro maler kuma ng'ama bobet gi makosa bro duoko penjo. En mana geno marwa ni nonro makamagi bende kitimo kata mana kutimo kaka duol mar EACC bende achije makamagi bende ikumo nikech kinde ka kinde wawinjo mana ni nonro itimo to kwawinjo kata mana kuma report makamagi dhi okwane kata mana jok mimako jok ma ikumo japiny to hinyore kacha. Kuom ranyisi kiwacho ni Kombewa maternity nyisa ni jogweng' adi mantiere gwenge mag Kombewa samoro kata mana mine mayach ma samoro kata mana nigi achiedh nade mano mar konyruok koro chuno gidhi nyaka subtande mabor. En geno marwa ni EACC ubro bedo kukaw weche makamagi gimaino mar mondo me japiny mabende samoro nego beni chulo ne thieth makamagi yudo kata mana okumba makare. Kopogore gi mano iwacho ni kuom ranyisi mano nitie mana gi ranyisi mar mana adigo mar ranyisi mar Kombewa an gi ranyisi mang'eny anya teri nyaka Kilifi. Kilifi doher mana gwenge magwa makalwe ngene kae bende gwenge magwa makaluo makaluo kata Kisibe wan wachiegni go. Kuom ranyisi naneno county ma Mombasa, county ma Kisigi mano mar Sabit, niwacho ni tenders makamagi kuok time mang'eny ahinya kipimo kod gwenge 3 ma bende notelo mano Meru, Tharaka Nithi, Kanyakla kod Embu. En ang'o matimore? Yena amul gimoro kende county ma Kisumo gi county ma Migori. Mago gwenge wa makaluo mondo jotendwa gi jopiny owinj maler. Kendo county ma Kisumu wadhi wakaido project file wadhi e site watimo site visit nonro ni golo maler kabisa nyaka gi picha. Ntiere proposed completion of Kosao dispensary phase 2 Kisumu County. Kosao ni Manyata ei Kisumu. County negero dispensary kanyo. Gimwa yudo kanyo ni Kisumu kae county otiyo gi gimiluongo ni restricted tendering. Mano nyiso nango. Restricted tendering to chiko koyienegi ok ginyal wacho gimomiyo gitiyo gi restricted tendering. Mano mok nyal fuon kata non matut. Non matut. Koro restricted tendering ngeni ogolo jomoko oko. To county ok nyal justify ang'o miyo gitiyo gi restricted tendering tieko dispensary e Kosao. County ok nyal wacho gimomiyo onge evidence of justification of restricted tendering. Gitiyo gi restricted tendering. Kaya gitiyo gi 19 million 922,000 mano ma county tiyo go ka chiyo gi chopo kata na million 20. Koro ngeni county kusa tiyo gi restricted tendering koro gi ring fence gi golo jomoko koro ok nyal tender nikech gisa restrict to ok ginyal wacho tender ni dhine nikech neno kanyo ka nentiere favoritism nitiere good ada mulo ni gimoro about restricted tendering. Restricted tendering according to chike mar Public Procurement and Asset Disposal Act 2015 wacho ni inyatiyo mana gi restricted tendering if it is complex or specialized nature of the goods, works and services to the pre-qualified contractors. Koro gero okata gero tieko gimano sager. County tiyo gi restricted tendering to ma en 20 ma en gima timre 2021 ka. Oken mabor. Mano higni 10 mosekadho. Higni 10 mosekadho. No 2021. Mano higni ariyo ka. Koro
project ni yudo ka project file onge kwa dhie site nitie pokorumo budget onge mano mako sawa adamulo ni Mamigori piny Luoka Mamigori ka be en Migori na neno Tulu Magunga be mana 2021 en Tulu Magunga dispensary in Migori proposed construction koro procurement method ka en open ngata nyalo kwa to mano ma sirikal dwaro ni ka kuketo tender to ngata uyawe mondo ngata ma meet the qualifications to nyalo kawo kada nyalo application koro ki restricting any mar Kisumu mako sawa chato ne gi restrict giume koro gini ka gisa restricting any gisa fwenyo ngato kumoro samoro ngano be ni mane i county kanyo okinyang'eyo nyaka nonro gol ngech gomio gi restrict mondo kik jomoko donje ngeni mago penjo magibo duoko koro tahinya ngina nena ma Tulu Magunga ni mano ma Migori na ka pesa dini kicheno menda mano chul to karod thieth no noko ger motieki budget approved budget mar Tulu Magunga nen 4.5 million. The winning bidder was the lowest ni chulo 4.2 million. Ino ka millions go ngeny mano ngeny do nen dispensary mano dispensary koro Tulu Magunga ka be yudo ni file onge project file onge koro ka file onge ngeni onge giminya yudo i file approved budget onge project status report wacho ni project is complete show an incomplete poor workmanship akiani jomano gedo wiye mana mondo dhano yud pesa dhi kuma dhiye koro ngato koro bero iye at the expense mar japiny nikech ka en project mabende nosetieki en chudo mabende nosetieki tiwinjo kanyo ni kata mna moko kuom gedo bende nokotimi wacho kanyo moko bende notima wiye kae project onego beni chako tarik 5 dwe mar 6 2020 onego beni rumo tarik 23 dwe mar 3 2021 idon project pokorumo Nicho time awie chopo ko otieki pesa bende nagisa kao gichamo counties mamoko bende ntiere county ma Migori na neno mana hospital moro ma Tulu Magunga no isenyiso county mano ma Kisumu mano dispensary mako sawo kanyakla koda Kombewa maternity akeni counties mamoko koro wan gi Homa Bay gi Siaya bende nufuono kata mno yudo ni od thieth mane Homa Bay ka be an gi list no Homa Bay beno atimo lakini okatingo list ne to bende nitiere od thieth ma bende nochiune gi omenda to noko tiekgi ntiere kaka Kilifi County ntiere od thieth mara construction of 45 bed maternity ward and twin operation center at Rabai ward Mariakani mar pesa dika mar 63 million 63 million koro kai be iro ni project file onge iro ni progress report project progress report be onge evaluation report onge approved procurement plan onge advertisement notice onge kamana aka jo county tieko pes jo piny ngene county dhano nigi mentality moro ni masawa wachiemo wuogi joma ne nitie kae no chiemo wuok koro mane mentality chiemo kum thuolo mar higini 5 gite ginyo japiny nikech moko bende neno kata mna ka flop nyaka kata mna ka governor manyien koro donjo magi gina chiedh nade ma bende koro giyudo at the expense mar japiny en wach moro malit ten mana gino marwa ni governors bende winjo gik ma bende odiochieng' ma kawuono wasomo ng'eni bende ber kwa soko wangi mar mondo mi japiny bende oyude yuto maber donge nikech nonro ma kama mana kaka ne sewacho kuom ranyisi county ma Kisumu ka bende nitiere tudruok e kinde serikal kanyakla kod contractor nikech naneno ka county government employees wacho ni top list of shame for those receiving bribes mago jotije mantiere county samoro mana kaka nise wacho kar dhogi ni samoro gekia makoro yierge wegi cham gi wuogi to japiny to hinyore mane momiyo gima duol mar EACC be pod timo sani in creating public awareness and education watemo enlighten jopiny because jopiny has a role to play in the fight against corruption okay mana institutions state institutions kikende jopiny kuma giwinje wacho nego beni giringo gimiyowa one give so many channels of reporting one given even confidential channels anonymous channels makisa report to kinyisri ni ane ma report kiluor ni ibolui
Ibotimango. One give those anonymous channels of reporting. Mommy Ojo Piny has a role to play in this fight of corruption. Korne Ramogi jong maneno wasane gweng mabende intiere par ni bende samoro bende intiere usuru mabende kata juwo gi manego beni dhie sekta mag thieth emineno kamoko kuom oganda bende milore godo kama. Kora momiyo ni thuolo mari nikech maen mbaka rom en mbaka mabende wachoro ni nyaka kama intiere mar mondo imiyo wapachi ahinya nyaka luore kod thor wach mabende wantiere godo report mabende duol mochung'ne kedo kod mibadhi notimo report mabende nagichiwo odiochieng' manyoro laima wa magote machuok aria deka uchiel no mbui mar Facebook bende nyalo mana luaro nwa comment kata mana ote mabende intiere godo chakra saa 4 abro bedo kachako somo otego ote mabende bro bedo kikonya somo e wang jowi bende kono chopo kang mar ariyo bende jofombo magwe kor gweng mopogore opogore bende biro loso kodi kama intiere mar mondo mi imiwa pachi in bende wawinjani na pachi kaka japiny kaluwore kod report makama Seth gimano mako wanga ne en Charles gimano mako wanga bende ne en wach moro ka ahinya hinya e kinde mabende koro ichiwo mibadhi makamage iwacho ni jotije mago mag county gine ongala manyime mano mar yudo kata na bribes makamagi don wanyisi ni bribe mathoth kata na mibadhi mathoth nyalo chiwe tenda en selling million a day mano ochiwa mondo ngato miye tenda mondo ngato miye tenda mano giwacho ni facilitation giluonge ni facilitation en pesa mara mano million a day average en selling 1400 momenda mapone lach ka Charles mia ni mia tenda ero ka mano don no kan pesa mang'eny nikech naneno e report makama bende substandard works omia pesa an Sharon kaka contractor omia kata mna million per day kadhi ager goda wach kamna ni kuom ranyisi Kanjira dispensary omenda makama adhi akaw mwandu ma okochomoyo kata mna marang'eny gi okber agero godo neno kanyo ka koro en substandard ok en tich maler mano nochunge kwana tamalo 64 no kamano kwana tamalo mathoth mano kilugi bribery mano asoya mano mibadhi bende ni kwana tamalo mathoth nikech 11.5 en kwana tamalo mathoth altercation of bill quantities samoro ne gbena nyo chumbe migero goda kene kanya chuma samoro 1200 anadhi wacho ni chuma no en 1100 inya nyisi kata ni project ni dwaro kata chuma mar okan engineer lakini ang'eyo wa chuma matin inyalo ni en kata R16 or R20 tinti wacho ni we akaw R10 or R12 or Y12 koro mago e substandard work samoro ikaw funde mek gweng gero project madongo mek county kako hospital ma serious kama tinidhi kaw funde maonge nonro ma not registered with engineers board ma not registered with the National Construction Authority dongo yode kaka nyalo kwelo nikech ka ni kaw fundi ma samoro kata mna okochope rang'iny mowinjore ma not even approved by the county engineers koro mago e shortcut mwatemo gengo en wach moro malita ahinya koro aneno kata mna kanyikwa Ramogi jwang bende biro ka gi wuoro gin gi wuoro mathoth ahinya kaluore kod nonro makama ten nonro moro malit nikech ineno kata mna subtende ineno kata mna bed capacity kuom ranyisi makilifi mabende wacho ni maternity manego beni ni gero mar 45 bed capacity neno ka pesa makamano dhi mane ofuk ng'ato kawana to koro mine onge kaka konyre yudo ka miyo samoro tho to wadake piny masani en piny malony manyasani makata maternal deaths gi ok nego winjire sani kumane kaka jal mabende ochung'ne chike mano jalony weche mag chike duolo apisa mar chike duol mar EACC kumane ne inyalo chiwne jok ma samoro oyudi gi ketho makamago jok moyudi gi ketho makamago wabokawo negi atua nikech nonro watimo negi nonro sani ka wayudo ni gin gi ketho to wadhi timo gimiluongo ni tracing asset tracing wadaneno to pesa gini gitere kanye samoro mwandu maginyiewo gi kanye moko riek nyiewo mwandu oko moko nyiewo waboluwo mwandu manoko go wang'eyo ni mwandu go ni kanye koro kosa timo asset tracing mogi gitimo through a judicial process ok wayuda waonge gi teko nyaka wadhi e court ma court miwa teko no to do through the judicial process wabo timo nonro wayudo makosa mantie joma nigi makosa wabo miyo nyiso DPP prosecute to nonro makamagi nyalo ga kawo kata mna thuolo maromo nade kuom ranyisi ka sani noseyango na jopiny report ahinya mag mibadhi e sekta mar thieth useng'e nyaka subtande ma mibadhi makama otime useng'e nyaka kwan mag omenda ma bende nochiwne contractors to ineno ka ute thieth noko time yo makare moko bende otim substandard work
Kora kene gin nonro mabende nyalo ko thuolo mar monade. Ok gibik budho ahinya. Wan gi investigative arm maber kabisa. Investigative arm maber. Wan gi forensic, watimo very serious forensic investigations, gi evidence analysis, or investigations gi ok bi budho. Lakini nyakwa yud kuma makosa ntiere. Aya, kinde mabende uyudo kuma makosa nitiere bende japiny biro begeno winjo gini kokalo kuma kaka jofwambo wan bende mwaporo negi wach wanyiso gi kaka piny ringo. Koro en mana geno marwa ni un kaka jo EACC ahinya jok mochung'ne chik biro bedo ka utimo mapiyo mar mondo mi okang' makamagi jogo ek mabende noyude kod ketho makamagi okawnegi okang' mager donge nikech japiny inyore. Ntiere counties mang'eny mabe ka in ja Kenya ka ting'egi madhi mbele kineno fwambo gi keyo madhi mbele to ntie mang'eny matimore. Anya mi example gi pinje luo ma kaka Siaya County. Siaya County neno gima dhi mbele. Okonego beni wago por ahinya, lakini Siaya County nonro timre maber sani. Mano kotenre kod weche mag thieth. Kotenre gi weche mag thieth gi weche mibadhi moko. Iyudo ni kaka Siaya County kane wachiegni dhi e yiero to jotend county nirikni golo pesa mang'eny nikech ging'eyo ni ng'ama donjo en ng'ama chielo. Mago te wasayudo ma weche dhi maber sani. With time ubo neno results. Dibende gini nonro mabende samore ne nonro mabende koro bro yangonwa mar. Ja wabo yangonwa. Mana ami mana example gi piny luo. Mano ber. Koro bende kwa wahoro ote mag poch gi paka hinya counties mabende osego ndamo. Mano mar kedo kod mibadhi mopogore madibede ni timore e osuptande mopogore nikech report mano mar EACC bende naneno ka nonyiso counties mosego ndamo ahinya tieko kendo bero sekta mar thieth. Naneno ka county ma Kisumo ochung' e lai mar adek. Kani kanyo no rangango ndamo mage ma samoro na gisegoe. Ndamo ma county ma Kisumo no sago en public participation in projects. Ironi projects gi matimre gi luongo jopiny. Koro jopiny ging'eyo what is happening. Mano in public involvement. Kanye mane wawacho ni gidhi maber. Gi involve raia gi jo Kisumo e projects magetim. Ka gidwa gero de thieth to gipenjo no uneno nade. Uneno nade to ber gi ka to mae pesa to mae ng'ama gedo to thieth ni udwaro ni obed thieth mane mar cancer koso mar HIV koso mar malaria koso mar bacteria koso mar tuberculosis. Koro gi involve the pain. Kanye mane wapako gi ahinya mar public involvement of the citizenry. Manyiso ni counties manu yango adeka ge mano motingo Meru Tharaka Nithi gi Embu to kosebedo ka rewo jopiny ka dwaro gi chenro mane. Ma osabedo kage gin gitimatima. But onego beni ngeni katiba wacho ni public participation, you must involve the public the projects mitimo. Wach machielo mabende adwaro mar mondo mi watwak ahinya kwa wuok bang' yweyo matin en kaluwore kod nonro kata mana mag tenders kaka ichiwo nikech no yangore lela ahinya kaluwore kod report mar EACC. Nitiere counties mabende jathor chiwne gi tenders to bende nitiere counties mamoko mabende yudo tenders matin ahinya kaluwore kod sekta mano mar thieth nikech naneno county mar Wajir na en county mantiere gi list procurement opportunities jok ma samoro dwaro tender e county ma Wajir nitiere gani onge tenders mathoth ahinya motendre kod sekta mar thieth. County ma Garissa bende nitiere Kajiado kanyakla kod Tharaka Nithi to bende in kaka okil kata mana jalonya apisa mar chik mano ka EACC bende wani ler nwani nango mini counties motingo Makueni Kakamega Nakuru nigi high levels of accessibility mago procurements mago duto te ibiro bedo kilero mar mondo mi japiny maneno wa samoro contractor mawinjo wasani obede gi ng'eyo. Ne koro mgaji wa dongwa ko yo matin ka duogo bende biro bedo kasomo moko kuom ote mabende ioro nikech chenro mar mbaka oromen chenro mabende watwak kodi en mbaka mabende wago in bende somnwa pache nango kalore gi thoro wachwa kik di mabora. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Wuod dhano biro dhwa. Ayaye, wuod Nyasaye biro.
kendo lamo Nyasachwa. Giwende kod wach Nyasaye tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa, Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 okinyi, nyaka saa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Nisiposhika simu, wacha makasiriko nani. Uwezi jua ni kwa nini. Labda nimeshikana niko job, labda niko kwa kona mbaya, au hata kwa choo. Naweza pia kuwa niko kwa mat, ama juu ya nduthi. Wacha kununa. Sio kila wakati simu iko kwa mkono. Kuwa mpole. Hapa tuko kazi, najaribu kutafuta riziki pia mimi nipate. Alafu nikifaulu, wengine wamengoja tu wanitoanishe. Wacha tufanye bidii, simu baadaye. Missed call nitaipata. Nikikumbuka nitakupigia. Nikiwa na credo na time nitakukall. Sio kiburi, haki ni kazi. Natakata mimi nisimame, nihesabike. Dial *406#. Die. Sayama wagamoja. Ayoo. Sasa dorie. Reso bina. Injilakta. Matu. Geno ganda kipuonj. Mokinyali yudo kumora mora. Maguwechi. Or ote machuok gi pejo. Moluore gi pejo. Nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riuriko druto. Katichabi. Sapagari Odhiambo. Mana e Ramogi TV. Epewe mag tuke. Tuke hero mar adhula. Kendo ipako gi. Tudri kod James Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV.
Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Ene okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Chemi za uongo, stories za jabando tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Ngor ni raha peke yake. Hizi ni tema ponjo mari isugi mone kuweje truto. Kamana. Ya wajo wadu matandi soreni. Sasa kose chopo. Tuenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lunga ni Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor, Ngeso ka Ngeso, saa 4 otieno. Nyakor mgajwang dakika na beach tok sangwen marokinyi machiegni okang marare wadhi nyime gi TWAK e chenro mar mbaka oromo thor wach bendi nene wang jowi mari kanyo okiny makawuono wa TWAK ahinya nyaka luore kod report mabende nochiw kod duol makedo kod weche mag mibadhi e pachoka manodo chieng manyoro kaluore kod mibadhi mabende ogoyo touch ahinya e sekta mar thieth e pachoka indi nasengo ni e okang marare bro bedo kasomo ote magi ote mabende iyoronwa e lai magwa magote machuoka ria ka uchiel no nasenyisi motelo oduchi makawuono wantiere gi achiedh nade mbui mar Facebook omiyo okwanyal biro ni achiel kachiel moko kuom ote mabende aseyudo abro bedo kasomo gi bende kwadhi nyime gi chenro pod wantiere ka gi dakika maromo 40 mar mondo mwatiek TWAK makama nikech TWAK makama jarumo saa 5 mar onyango kaparo ni okiny makawuono wagombaka gi Apisa mochung'ne chike e duol mar EACC mong'ere kaka Charles Ayoo asoma ne moko kuom ote moko kuom gi bende bro bedo kod duoko Mana kasomo gi abro chako kanyo gi ote mano mar Jerim kiwuoko mabe Lambwe iwacho ni awuoro kaka Kenya iyako gi dhano mathogol mano en ote mano mar Jerim kanyo jana maro machielo iwacho ni Sharon Fund gwenge okrach to mana ignia akeni engineer no ten mane kosedhuluone mokadhona iwacho ni marach iwacho ni Geoffrey kiwuok Ombama Kanyamkago Rokamana nyakuom ote Salfrey Ongadi iwacho ni mibadhi otimone wa sekta mar thieth sawa sawa aparo ni magi gin mana ote mabende joneno giwora kaka mibadhi otima ahinya nyaka kana iyango weche maka magi Charles aparo na ka ote mogik mabende en mar engineer Lazaro Kanyambok in kori biro gi mar KEMSA iwacho ni KEMSA en kashkao mar corrupt officials e regime gite Jatelo maduong be is in serious about fighting graft wege yake inwacho ni ma engineer Lazaro Kanyambok mar jikari obangi jamaguge wach KEMSA to konwa loso kiny makawuono ahinya gi Charles Ayoo wach KEMSA bende kapono nwa bro bedo gi jakom mano mar EACC David Oginde chieng machielo wabro bedo kwa loso kode dong Charles aluso maber nikech ino kinyalo mulo weche mag KEMSA in mana Apisa mar chike donge en mana ni weche mag KEMSA bende waneno ka jatend piny Kenya bende nogolo koke wang'eyo jata chenro maduong mar KEMSA nochunge tich kanyakla kod jodito mamoko odoche makawuono bende ng'eyo ni nitiere jodito mabende mago jokanyo mago mag board mag KEMSA bende isidho odoche makawuono e tich nyasi mabende na chakre sani saa 4 kora nyasi mabende ka bedo ka dhi nyime en nyasi mabende bro bedo kwa kilo ni achiel kachiel wang'eni nitiere mano jakoma mano mar board of directors kanyakla kod jokanya 4 mag board mar KEMSA mabende dichi makawuono ibro bed ka isidho ineno ote mabende donjo jopiny wuora ni enang mabende sibedo ka dhi nyime ahinya e sekta mano mar thieth nitiere penjo mana penji kapok nwa ka oyo matin mabende adoro mar mondo mi fuon ne janeno marwa matut na penjo ne seche mabende ichiwo tenders kaluore kod nonro report mabende EACC no yango duchi manyoro nitiere counties mabende nitiere gi list procurement opportunities mano no yango kanyo kaka EACC report maru no yango county ma Wajir county ma Garissa Kajiado kanyakla kod mano Mathara Kanithi wachore ni kanyo tenders
onge mathoth ahinya mag healthcare projects. Ibo mana bedo kinyiso ni enango ma bende samoro nyalo bedo ni timore counties makamage. To counties mag negi accessibility to procurement opportunities. Nitiere procurement opportunities mathoth ahinya kotenre koda weche mag thieth. Naneno kanyo county ma Makueni, county ma Kakamega, kanyakla kod county ma Nakuru. Gola ne odoke itwa Charles. Kapok aduoko penjo mipenjo on the least procurement opportunities me counties, adwa mulo ni kuma koro na Mibadhi ogo touch sana processes make procurement gi. Kaka nasa nyisi Mano donori counties adek ka kosa Meru Tharaka Nithi. Ala nyisi among the phases make procurement. Kaka one gi pre-tendering phase, one gi tendering, one gi post-tendering, one gi budget phase, one gi commitment phase, one gi verification phase, gi payment phase. Yudo ka verification gi payment stage ka. Yudo ka payment and verification phase kae makoro pesa ntiere kae makoro kanyik makoro Mibadhi lich ka ido ka Mibadhi ka delay of payment ido ka jogi dwani payment ndeka igol gimoro nus ma jo county bere ahinya gino dogi makaparo no gi kanyo Charles makaparo no gi kanyo nikech ang'ini dwa fuono nwa godo matut wawinja nene oganda ma county ma Kisumo to wachango ahinya nyaka luore kod report mar EACC ma bende lugolo odiochieng' manyoro gisanya korom gajiwa ngada tudora gi jafombo wadwa e county ma Kisumo mano Millicent Adhiambo nyiso ni jodak ma Kisumo to pachgi nango kaluore kod Mibadhi ma bende ogoyo tach e sekta mar thieth. Millicent amor ka ne ni okinyi makawuono county ma Kisumo chio nade to jopiny wachango kaluore kod thor wach mar odiochieng' makawuono. Ero kamene nya Sharon, achiel ka achiel kwa uke county ma Kisumu, alora ma Muhoroni mabende wane e chiro ma Muhoroni odiochieng' ma kawuono, mabende wadwan wawinje pach jo Muhoroni mondo ginyiswa ni to kaluore kod wach Mibadhi mabende sani okwako sekta mar thieth pacho kaendi. Gin kaka jopiny kech wayudo ni sekta mar thieth en achiel kuom fuoni madongo bende omako ngima oganda nikech sama ng'ato tudo chuno ni nyaka many yor thieth kamoro amora ma entiere. Godo ni ginyiswa ni to ginyalo wacha ang'o mowinjo sirikal otim mondo mi otiek Mibadhi makoro ogo tach kendo kwako sekta mar thieth. Abo chako kodi king'yo dak ma Muhoroni nyoro no yang ni sani nitie kaka Mibadhi odhi malo gi ata malo modhure sekta mar thieth. Inyalo wacha ang'o kaka japiny tang'o ma sirikal owinjo time wach no kwayo ni mondo mi wach Mibadhi makamano otieki kata othiro dog piny. An iluonga ni Muriso Luoch. An iluonga ni Muriso Luoch Omolo. An jadak ma Muhoroni ka monyuol ka. Kawacho wach mar thieth e sekta mar thieth no ero, wasabedo kwa hinyore. Hinyruok wachalo kama. Kidhi osuptal, indiko ni thieth iyudo thieth to yath ok nomi. Obiro oro ni yath, obiro ori dhi ng'iewo yath. To kemesi nyalo bedo ne gin en ma dakteche gi, nikech sasa midhi osuptal tiyudo ka yath onge. Sasa midhi osuptal tiyudo ka yath onge. To be kidhi osuptal kigolo gimoro matin, ineno kikonyi mapiyo sana. Lakini kionge pesa to kinyal nyaka ng'ori ore kemesi midhi ng'iewo yath iyudo ka nengo yath tek. Koro seche moko tamo kaka wadhi mbele gi ngimawa iyudo kwa hinyore. Jomoko to kich koso mar pesa, kich government en kama wageni en kama cheap minyalo yudo ka bech yath ni piny. To kosa udi kemesi yudo ka bech yath no ni malo. Koro wasabedo kwa hinyore. Koro wakwayo government sirikando mwan go ni mondo tim close monitoring no osuptende wagi mondo ging'i gilu sekta ka sekta mar thieth kendo weche mag yath mag stocking mag timo mag osuptal ging'i kendo gitim close monitoring mar ne jo osuptal ne dakteche go mondo wayud kaka wanyalo bedo gi yath kich yath okonego bed ni koso osuptal pile ka pile. Kidhi osuptal ionge yath yori kemesi kidhi ete yude. Kamano machiegni ini nyalo wacho ang'o wawa mako ni ting' wi malo mondo igolo buru. Okay, an iluonga ni Joseph Otieno Uma jadak ma Muhoroni kaendi. An kaluwore gi weche mag yath mag thieth Muhoroni kaendi e kuma waseyudo ko wasebedo chien mang'eny. Kiyudo kata mana yore mag yo machopo osiptal king'iyo kaka yore go chal iyudo kata kiting'o ng'ama yach ochopo osiptal kosenyore kabisa. Alafu yath kibiro e sekta mar yath kendo kaendi iyudo ka yath osiptal oket ni wayud yath nikech en gir public. To yath wachako duogo nyiewo mana e chemistry. Iyudo ka joma ne miyowa yath kucho ondiko ni yath mondo iduogi nyiewo mana e chemistry ka. To yedhe gi eki gin jok ma ni mana gi connection. Yath biro osiptal mineno ka yath odonjo osiptal to yath ok bedo osiptal.
yath cha kiduogi inyiewo mana chemistry. Koro wakwayo mana gavana wani to nyiswa kuma okete wae nikech yath e ngima dhano kaendi. Machiegni mana mapiyo piyo in inya wacho ang'o wach mibadhi mosani ogo tache osiptende kata sekta mar thieth pacho ka? An giluonga ni Denirina, an jadak mamoroni, an chef, an gi hotel The Pub. Kaluwore gi weche mag thieth Moroni kae, wayudo ka shida wan godo mana korka yath ni, nikech kidhi osiptal to ok iyud yath. To watemo kwayo sirikal ni ere kaka ginyalo konyowa mondo wayud yath, nikech ndedhni to lich adier ma kata jatuo kiting'o ni tero osiptal to kama jatuo nyalo, yani transport ma jatuo nyalo dhi godo yudo ka is a problem. Ng'ato nigi gari to samoro yo kende rach, ma ka en jatuo mane nigi shida to kochopo osiptal to yudo ka koro shida ne cha omedre nikech bugni moduogo kale. Koro sirikal masani kaluwore gi kaka gitiyo ok gidhi maber ahinya, nikech kata kidhi osiptal kanyo tinya yudo ka doctors are very reluctant, nurses are very reluctant, nikech samoro thieth midwaro no, yath midwaro onge kanyo. Koro kidhi kanyo to itimo ni mana thieth matin minyalo timni, modong' ing'isi ni dhie chemist indiko ni yath makama idhie chemist. Koro watemo kwayo sirikal ni to ginyalo konyowago ka kobedo ni chude ma ok gichul jogi maber momiyo koro yath bende ok chopi, to gine kaka ginyalo konyowa. An mane kwayo mara ka jadak Moroni. Erokamano ahinya. Koro kapok idhi, iparo ni ang'o ma nyayoga gini sana usewacho ni koso mar yath, nikech ing'e ni mondo mi osiptal bed maonge yath, iparo ni ang'o manyalo medo nyayo corruption kata mibadhi e osiptendegi mamiyo kata yath koro ok chopi, daktari bedo ma tich ok ochune, kaka wacho ni gibedo reluctant? En mana weche mag corruption, kech iyudo ka ng'ama ochung'ne ministry mar health samoro igolo pesa mondo odhi e yedhe gi, to en pesa kosegol mondo odhi e yedhe en otimo godo mana shugulige. Kogol pesa madhi e yedhe iyudo ka 25% ema tiyo mondo odhi e yath. Koro mondo yath chop osiptal iyudo ka is a problem. Koro ministry mar health ni oningo bed ni gichunguza sana, nikech e ministry mar health ka ing'e ni mae ngima dhano, to ka koro ngima dhano ok nyal bedo considered, county nyalo golo ministry, sirikal nyalo golo pesa mondo nyiew yath, to kiyudo ka koro jomochung' e line mondo shughulike weche mag yath gi, pesa matiyo is 25% to pesa mogol is 100%. Koro dong' neno ka kanyo problem nitiere. Koro sirikal onego bed nguza sana ging'iyo line mar ministry mar health no, nikech mane e life mar dhano. Otherwise to wabro medo lose ngima mar ji kaluwore gi koso mar yedhe. Erokamano ahinya. Machiegni wang'iyo wach mibadhi ma bende sani ogo tache sekta mar sirikal, mano corruption ma bende noyango odiochieng' manyoro. In kaka ng'ama mokwayo doga ni wane mathoth ni awachra ni nyathi ka tuo ng'ato ka tuo ne waringo kodgi osiptal, tiyudo kata ni semo kichopo to thieth ok dhi maber. Iparo ni ang'o ma nyayo mibadhi e sekta mar thieth pacho kae? Chagi nyingi. Mokwongo iluonga ni Scholastica Wuoro Mondi, an jadak mar Moroni kae. Shida nitiere, nikech kidhi osiptal kaka wan joma mine sana, shida nitiere kare inyalo dhi kuonde nyuol, iyudo ka ng'ama konyi onge, nyathi idhigo, nyathi bende inyore matho kata lweti. Gima nyayo ma en corruption. En pesa ma onge e sekta mar thieth, dakteche ok chul, makata sani marwa makarwa kae ok ochul, makidhi gi nyathi tiduogo godo. Kaminyalo konyo en mana ng'ama yach, timiye mana panadol kata kotuo. Koro en nyau mosebedo e sekta mar thieth, osebedo mapek kendo onge yot kanyo. Koro kwayo minyalo bedo ne sirikal? Gima nyalo kwayo sirikal mondo konywa kaka joma mine, okony jo Kenya te as a whole, nikech ging'i kar thieth, ging'i mibadhi man kare sekta mar thieth kanyo ero maber. Machiegni ka tieko, in inyalo wacho ang'o wawa mako nyingi kati chakna gi nyingi, mibadhi ang'o makelo e sekta mar thieth pacho kae? Iluonga ni Samuel Otieno. Mibadhi mar sekta mar thieth en mibadhi mogoneo, nochakore chon, lakini kaka wan jo boda wan gi nyithindo matindo, iyudo ni kodhi osiptal tidwaro kuomi pesa eka nyathi thiedhre. Samoro ng'ama mama oonge kata siling achiel, en ng'ama nyathi kich. Samoro in onyuoli nyathi kich, kaka yud pesa onge. Koro mibadhi mopong'o sekta mar thiethno nochakore kon, lakini sirikand Ruto ong'e mibadhi no. Mar ariyo, wahinyore kaka wan jo boda mar fuel ogonwa bei mamalo kaka wating' ji onge. Mar ariyo, piny tek, uchumi
Mana kamano Sharon kaka isewinjo moko kuom paro mopogore opogore ma bende wuoke jogo dak Muhoroni kae ka giwacho ni gigo ma bende nyayo Mibadhi e sekta mar thieth oting'o kod weche adeko e chulo jochiw thieth osara onge mar yath gigo ma bende gikwayo piny owacho mondo mi kaber to oket maino mar kolo kendo ng'iyo ni to ang'o makelo gigi to inyalo tiek gi nade mondo mi sekta mar thieth okete rang'iny mowinjore mondo kony ngima oganda. Ka kamano kionge penjo moro amora ta duoko ni studio mondo idhi nyime kod twak ewi thor wach ma wan godo koshino kod Mibadhi ma bende ogotache sekta mar thieth. Thuolo ni endi an kuomi ndo ambe aringa lu weche mamoko bende tuto tiyo gode seche mag migago ang'ich welo kod oimore Sharon. Erokamano ahinya Millicent owinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom bago oganda e county ma winjo Millicent bende wacho nodhi luonwa chenro mamoko. Erokamano ahinya winjo kaka jodak bende oloso ahinya nitiere jadak ma bende oloso kanyo ma bende mulo dho chunya wacho ni nitiere moko kuom oganda ma bende tugo gi ngima dhano ne ochiw pesa mondo nyiew yath to yath ok nyiew. Kokamano kapok awinjo pachi bende Charles waringane nyaka e county mano ma Migori kama jafwambo wadwa George Juma bende ogoyo tach mar mondo mi onyiswa ni oganda e county ma Migori to wachang'o ahinya kaluwore kod report ma bende nogolo odiochieng' manyoro gi migawo kata na duol mano mochung'ne kedo kod Mibadhi EACC. Juma kiwinja county ma Migori ochiew nade to jopiny wachang'o kaluwore gi thor wacho mar odiochieng' makawuono e chenro mar mbako romo. Erokamano Sharon na winji makare county ma Migori ochiew makare e weche go kautende kod Mibadhi e sekta no mar thieth ok en mbaka ma bende nyien en mbaka bende koro sego ikini mathoth ka wuok kuom kata mane siptende county kachiel kod mano mar piny owacho mamalo kabin waseno kata mane gigni mokalo kama kuom jochiw thieth e county ma Migori osenyaka chwale doho nikech tudo gi kod weche go makuo mag yedhe kabin nyaka sama wuone nyalo wacho ni report ma bende machiegni bende osebiyande go e mbaka en ni to kata omenda ma ichoki kuonde go ma ichiwe thieth omenda go itiyo godo nade bende gichak gikonyo japiny. Adwana mul mokwongo tarik 23 mar dwe mar achiel mar higani kamiti nochweche weche go mag thieth e od bura ma Migori ne olimo ka thieth maduong' mar Migori level 4 kama bende ne gitimo nonro ka otende kod weche mopogore opogore kabinde achiel kuom wach mane giwuok god ma bende ne gigolo report margi manogol tarik 26 mar dwe mar ariyo mar higani en yore go ma ichoko go omenda e kuonde go ma ichiwe thieth to omenda gi itiyo go nade nono ka report ne oyango ni omenda michoko e migawo mar thieth kaka hospital mar level 4 ichoke to wuok odhi e migawo mochiw weche go mag omenda kata finance mangiso na Apisa mochiw weche go mag thieth e hospital ok ong'eyo ni to omenda di ma ichoko ka to omenda di ma koro chopo e migawo ma ochiw weche go mag omenda ma osekelo penjo pogore opogore kabedi kamiti ne wacho ni ber ko omenda michoki kar thieth kaka hospital ma Migori level 4 onego bed na Apisa ochule thieth kanyo ng'eni to choko omenda marom nade kapok odhi e kuonde go ma ichiwe thieth kabende penjo maduong' bende ne to lony mane yo mane mitiyo godo e choko omenda waneno ka nyaka sani nitie lokruok kidhi hospital ma level 4 e kinde maromo dweche ariyo mokano aneno ka nyaka sani omenda matindo ma ichulo kidhi manyo thieth sani ichulo ka okale simu mopo kinde mokalo mane ichule omenda chieng' kabedi ichichne ma achiel kuom okenge ma bende koro chal ka gima koro piny owacho keto mar neno ni omenda migolo kuonde go mag thieth koro chopo kama gidhiye mondo koro Mibadhi moro amora kik chopie biyo miya thuolo mondo koro awuo kod mokonyo pingine to gin kaka giwegi be gisineno weche mag Mibadhi e kuonde gi mag thieth be nitie sama gidhi to gikono gine wami thieth machal koda mae to pesani ok mi rishit koso chal nade tang'o minyalo tim mar geng'o weche go mag Mibadhi e sekta no mar thieth achiel kachiel nade mondo koro ichori machiegni mondo awuo kodi adwa ni chak na gi nyingi kisechako gi nyingi to kanto kind ngimani te kisedhi hospital be nitiere seche moko miseneno ka gima sami yudo thieth ni Mibadhi moro nitiere ok yudo thieth onge rishit kamano minyalo kono japiny. Erokamano. Iluonga ni Okong'o John Bosco. An jadak ma Migori town ka. Kwa hivyo asedhiga thieth mang'eny e County Referral Hospital kod osiptende wa mamoko ma public. Gima aseneno ana wuon en ni seche ma odiochieng' moro achiel kane nyathina tuo to tere hospital. To bang' kane thieth duto te osetimo masita chudo. Ondikna e otas. Kachope pharmacy to miya yedhe moko to moko nyisa ni onge mondo miya adhi ang'iew. Takwayo receipt. To nyisa ni computer nigi problem ok nyal golo receipt. Tawacho ni koro un tudo account ne pesa ni nade. Koro nachung'e gimiya receipt. Giko secretary mane ni kanyo nolal mero
abedo kanyo kenda machunga wuok adhi. Mano nyisi ni Mibadhi osebedo kadhi nyime. To gima daher wacho en ni sa kwalo to nenore ka gima mit ji ng'ato ka ng'ato manyo mana dirisa mokwal godo. Lakini gikone ni kisekwalo to waduto wachako wayudore e shida. Kwa mfano shida ma Kenya nitiere sani ma kata cost of living ni en nikech mwandu mang'eny monego bed ni biro to konyo public, ng'ato ka ng'ato manyo mana yo mosoyego e ofuku. To gikone ka wamanyo kaka wasoyo ofuku, shida yudo waduto te. Cost of living ko idho waduto te. Yath ka onge osiptal tho dhi timore. To thogno ero bi yiero wat ng'ato gi wat ng'ato. In samora kwalo kawuono to minwa ema kiny tho. Koro waduto nyaka wachak bedo kod discipline. To kapod warito, shida marito waduong' moingo ma wan godo sani eri nikech wayako to giko wadhi bedo ni waonge godo kaeto koro thoge mang'eny dhi medore. Ma ok kinde mokwongo bende wawuoyo kata mae weche mag Mibadhi e Kemsa kata osiptende mag piny owacho. Be uneno kosetim okang' makare mar kedo kod mibadhi gi? Anto from where I sit kaka japiny pok otim moromo. Kata ng'at ma iparo ni koro ema kedo gi mibadhi no, en wuon koro en chuny mibadhi wuon. Kwa mfano wan gi institutions makende chulo kaka EACC, kaka DCI, to mondo mi koro gikawe okang' moro malong'o kata judiciary joma oyudi gi mibadhi ka oter kuno to en kes mabro kawo higni 90 mondo mi orum. Gini eri kelo mirima mang'eny sana kuom jopiny mathagore ma chieng' moro jopiny biro kata paro ni to koso wakaw tich kiwan nikech tich otamo individuals mwakete public institutions mondo konywa. Kwa hivyo kadipo ni bedo trusted gi public office mora mora, tich maler ma chieng' moro nyikwa ibende nyalo inherit society ma wanyalo kwano ni ngima wa kwere wanoweyo ngima makare. To ka en mar yako, ti waneno jomo yako bekere gi oruchore. Kwa hivyo in bende warucho kari, ing'ama mayo wane. Kamano wawuogi ng'ama achielo chore machiegni akaw pachi matin. Adwa ni ichakna gi nyingi weche mag mibadhi e sekta mar thieth. Ok en gima nyien. En gima osebede ka dhi kinde ka kinde. In kaka jakenya ma bende omenda ne samore kwalo ka okalo kuom migepegi. Ang'o minyalo tim mar tieko mibadhi e sekta mar thieth? Erokamano, an iluonga ni Pamela Uma, an jadak ma Migori. To gima mibadhi ok en gima nyien, to en gima bende sobed kiwuoye kinde gi kinde. Mokwongo kaka i hospital, aparo ni winjo bed ni gitiyo gi digital means mondo gichok godo pes ma iye kanyo. Mano nyalo kelo a little sanity. Kar pes moko michoko samoro to kia kata pes dhi mbele kuon winjo bed ni gitiye, samoro kata winjo bed ni chulo go ji samoro ok chul. Ama seche moko nyalo dhi hospital tinyisi ni yath onge, kara yath gin gik manokel to but ochoko tere e chemists mag pharmacies mag ji giwegi. Koro in that case samoro gigolo yedhe maybe mani hospital to gitero in their own pharmacies. And then number 2, owinjo bed ni ng'ata moyud gi yor mar mibadhi e yo mora mora ikaw ne atwa mager mondo bed example mar jomoko bende mondo kik jomoko tim. And then jok mani offices madongo owinjo gibed jok ma nigi a lot of integrity to set as example mag ne jomoko bende. Yeah. Ok ang'eyo ni ka ochopo kuom joma chiwo thieth, wanya paro higni moko maloyo adek mokalo. Ne nitie kes mane waluwo e doho ma Migori ma jotich 4 notere doho nokwalo yath maromo Sh400 Migori ka. Nyalo ng'iso ne joma chiwo thieth gi ok chul gi moromo koso uneno nade? Ang'o muno ka gimbe ginyalo donjo weche mag mibadhi? Ok inyalo wacho ni ok chul ng'ato moromo emomiyo donje mano ni tama. En gombo mang'eny and then gombo yako gimoro ka azin ka kodhi maraj no sedonjo kuomi ti gomba ni mondo imed yako to ok ni ichulo ng'ato matin. En contentment gi gima ng'ato ni godo. Yes. Erokamano kuom paro maliwo kamano. Erokamano mano moko kuom pacho gande kaunti Migori ka otende kod mibadhi e sekta mar thieth. Bende waseneno ka bende kinde ka kinde kata Apisa se migawo mar thieth e kaunti ni osebedo ka chiwo siem ne jotije kinde kalore kod lal mag yedhe ba bende yano sene e kaunti ma Migori kinde mokalo. Ka bende oganda wacho ni yo makare ma inyalo tigo mibadhi e sekta mar thieth mokwongo en keto kata tiyo kod lony manyasani e choko omenda mondo omenda ma ochoki kuonde mag thieth oter kama owinjore. Ka bende ng'ama oyud kod chilono mar mibadhi onego kaw ni okang' mar chik mondo koro bed ranyisi ne joma moko nya bedo kod paro machal kod mano. Mana inya George Juma wawinje yo makare kendo rok manya kuom bago nwa TWAK ahinya nyaka luore kod thor wachwa mar odiochieng' makauno jopiny makamago oloso makare. Erokamano inya nyakwar mgajwang' mano jafwambo mar kaunti ma Migori George Juma kanoloso kod moko kuom jopiny wach ma bende japiny moro owacho kanyo wach moro malit ma bende dibede ni timore.
En seche ma in kaka jal ma bende chiune procurement kata in contractor. Seche ma bende iyako mwandu omenda manego bed ni gero godo ute mag thieth makama. Manego bed kata ni inyiewo godo yedhe gi gik ma mwandu mamoko mag thieth. In kiseyako gi to samoro watni more ma dhi e subtende makamago to koso kata mna mwandu makamano ka wang'aye to malite matimore. Aya, iwinjo pach jopiny ahinya kawuok e kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti mano ma Migori. Nyakoro mga jompo nono kio TV ni okinyi makawuono mane thor wach mabende wantiere godo Mibadhi mabende duola makedo ne Mibadhi pacho ka EACC notimo duche manyoro okinyi makawuono antiere gi Apisa achiel kuom apisa mag gi mochung'ne chike mago mag EACC Charles Ayoo. Charles Ayoo mana pachi mapiyo piyo kalure kod pach jopiny mabende loso. Jopiny owacho kare kabisa. Jopiny owacho kare. Kaka ma omulo chunya ahinya en mawacho ni mano jamoroni mawacho ni kodhi osuptal to yudo ka thieth onge to kogolo gimoro matin ti yath koro nitie thieth koro nitie tiore kata e clinics moko maoko koro ayie gima jopiny wacho lakini jopiny ok bi mbele mondo nyiswa tabugi gigi giwacho mana ne jofwambo gi keyo akwayo gi ni sama gineno shida makamano gibi forth mondo ginyiswa ni kaka makamani gibi gi report no mondo koro wakaw action kaka mamoroni ma ka gidhi hospital to ka gigolo gimoro to ioro gi specific clinic kata kar nyiewo yath. Aparo ni mano gimonego bende gibiro giwacho no. Bende kata mna ka EACC bende udhi e ground kacha nikech piny kata bende ma weche gitimore. Uwinje kata mna ni gino subtande mamage matimo timbe makoch kod maga. Ngene moko kuom pach jopiny ma bende uloso duche makawuono wadhi bedo kwa lose. En mana ni nang'adi este ma bende wadhi ir nyawado Millicent e county ma Kisumu. Nang'adi ka bende ni lose weche mag counties ma bende Mibadhi makamago e touch. Ero kamano. Atemo nyiso gima nonro ni wacho e counties mane wang'iyogo counties 25 go atemo nyisi kuma koro Mibadhi otimonewa kuma koro Mibadhi lich e 3 stages bar procurement. Asa nyisi ni stages of procurement one gi pre-tendering, one gi tendering, one gi post-tendering, one gi budget phase, one gi commitment, verification and payment. Koro stages adek mogikgi kanye makoro Mibadhi lich to Mibadhi lich nikech iyudo ni a stage kaka mar commitment commitment stage iyudo kaka commitment stage mano makoro omenda koro chigni omenda chigni wuok iyudo kaka commitment stage stages adek gi Mibadhi lich ka commitment, verification gi payment. Iyudo kaka commitment stage iyudo kaka ntiere delay approval and disbursement of funds. Ka koro ng'ato bete e vouchers, ng'ato bete LPO. Iyudo ka approval of non-budgeted. Iyudo ka koro kae gidwa ni gikal gik ma budgeted. Then iyudo ka ntie price inflation ka gimedo bech gik moko. Bech gik moko ka ntie nikech koro ka pesa osawuok. Pesa chigni wuok. Iyudo ka gimedo bech gik moko. Price inflation. Then kwa dhi stage mogik mar payment. Ka kod ng'eni en pesa. Iyudo ka ng'ato obete file ni. Iyudo ka there is delay in payment. Mana mondo nyisi ni wapogre ale chuli pesa ni to wapogre kisayudo to kuwapogo be onyisi ni be ok kata kisayudo onyisi ni pesa ni yud pesa makama imiya to in mai pesa mwachuli to doni neno ni kaluore gi nonro mar EACC kuom ranyisi Charles samoro na ochiwni procurement mar siling million kata 100 an kaka Sharon ko ranyisi ni miya kwana ta malapar mar omenda makamano dong mane ma bende report no yango kamano mana dier Kor magi stages bali sana payment stage ni en stage ma adwa ni jopiny oya wangi ahinya ma wan gi office pango ni abo wacho katieko but koro wach sani wan gi office Kenya mangima wan gi office Kenya mangima tada we pinywa mar Luo but office wan go Kenya mangima mago branches mago regional offices
wan go Kenya mangima ma jopiny ma nigi shida kaka jamoroni mano wuoyo malit cha ma samodhi osuptal koonge pesa tok miye thieth ka en gi pesa tiyore specifically pharmacy mar nyiewo yath to sani imiye thieth. Adwaro ni jopiny kik bed gi gigo, jopiny onego wuog oko okelnwa wachgo mondo wane kaka watimo nikech ka giwuoyo awuoya kamano to koro kony. Seche ma gikelo ni winjo ka japiny moro e kaunti en kaunti ma Migori koso Kisumu ma bende noloso ka wacho ni un kaka EACC kosekelni weche ma kamagi nonro bende ukawo godo higni malach. Do ni winjo ka janeno moro bende nowacho? Nawinjo kamano, but ok apar ka en adier. Kaka piny Luo wan gi ofis ariyo ma jopiny nyadhi ofis moro amora. Wan gi ofis Kisumo, Western Regional Office Kisumo and first floor square building, Central Square building off Ogingodinga Street. Anya miyo gi namba ma ginya kata goyo mar office ma Kisumo. Namba en 075408512. Ginya kata go simo kuno, ginya report cases gi. One go office moro ma South Nyanza Regional Office e Kisii. Mago mar office matayo piny Luo. En off Kera office, vehicle opposite Kera office, vehicle inspection unit, man office ma Kisii. Simo ginya goyo 07224. Maka ngino dibedo kada mna kwa tieko godo donge adona tieko but koro ngato joneno koro ada nyiso gini office wan go e Kenya mangima to sana pinywa maluo Nyanza ginyalo di office ma Kisumo kata office ma Kisii dong bende ginyalo donjo kata mne mbui magu dong untere gi gige website nyaka namba mar simu nyaka namba mar simu wanya gi Huduma centers Huduma offices kumora mantie Huduma center wan go office kuno ginya dhi go report kuno. Manoko luore kod weche mag mibadhi mopogore opogore donge. Weche mibadhi mopogore opogore. Kapo kadhi e kaunti ma Mombasa, weya ka wane ote mokariyo mabende nodonjo kake kida piny go yani koro kaka ote yore lai mago te machoka rede ka uchendo no nothing sudo chima kawuono mbui mar Facebook waonge adeno ka moko kuom pod penjo. Aya wasome ote ariyo kende mabende donjo wayiera mana gisani. Ntiere ote ka mano mar janeno marwa moro ka iwacho ni ang'o momiyo Mibadhi Hospital oloro tiyo kod NHIF to en mar government ne giweyo tiyo godo Disemba higa mokalo. Wach makamano biro bedo kwa nono ka bende wang'eni ntiere mibadhi mabendo goyo touch mano e duola mano mar NHIF. Aya Jack wacho na wuoro kaka joyeko ni e piny Kenya to adhi chomo kanye wacho ni Jack Oguta mano kiwuok Gwasi. Gisanya kwa rumgajua nikech pod aneno ko ntiere gi thuolo mano mar TWAK yena mar mondo mi adhi e kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa to ken kaluore kod thoro wach mabende wantiere godo kiny makawuono en kaluore kod okenge mag weche mag somo kama bende jatend migao mochung'ne weche mag somo Ezekiel Machogu bende gisani loso wang'eni kamiti mochung'ne weche mag somo bende ntiere gi rome magawa moro e kaunti ma Mombasa chutho kaluore gi thoro wach ahinya mano mar nono kumar penj mar klas 12 mar higa mokalo. Wawincha nena kaka Ezekiel Machogu jatend migao mochung'ne weche mag somo kaka loso gisane. Over the past 4 years, there has been a significant increase in the number of contracted professionals from 74,810 in 2016 to 96,321 in 2022, which is an increase of 28.77%. This has ensured that there are adequate professionals to support the efficient administration of the examination. The Ministry of Education and NEC remain committed to maintaining the integrity of the assessment so as to uphold the credibility of the certification process and the prevailing education standards. Monitoring of the field administration of the 2022 KCSE examination. The monitoring of the field administration of the 2022 KCSE examination took place between 21st November 2022 and the 23rd December 2022, covering all the counties. The officers involved in the monitoring of the 2022 KCSE examination were drawn from the Ministry of Education, the Ministry of Interior and National Administration, the Teacher Service Commission, the National Parents Association, the Kenya Private Schools Association, and the Teachers Unions. In addition, senior government officials from federal ministries, departments, and agencies participated in the exercise under a whole of government approach.
The officers who participated in the monitoring exercise submitted their reports in the form of duly filled monitoring questionnaires, and where there were emerging issues, separate detailed reports were prepared. NEC also operated a call center and provided guidelines for submitting written reports and evidence concerning any malpractices in the examination. Marking of the 2022 KCSE examination. Honorable Chairperson and members, the marking of the 2022 KCSE examination began with coordination of chief examiners in the church on 21st December 2022. The other examiners reported from 2nd January 2023, and the marking was finalized on 18th January 2023. The examiners were taken through the relevant guidelines. Each examiner signed a form committing to high standards of professionalism and integrity. A similar form was signed by the security personnel deployed during the administration of the examination. These are attached in Appendix 9. The total number of examiners involved in the 2022 KCSE examination marking exercise was 30,592 in 35 marking centers compared to 29,116 examiners involved in 2021, representing an increase of 1,476, which translates to 5.07% of the examiners. NEC examiners are invited online through the contracted professional portal and are required to read and understand the instructions on marking, which form the basis of the contract between the examiner and the NEC. The examiners who accept the conditions voluntarily sign the contract and report the various marking centers on the scheduled date after clearance by the Teacher Service Commission. The list of selected examiners is sent to the Teacher Service Commission for vetting before they are invited for the marking exercise. Since 2016, NEC installs a secure virtual private network connecting all the marking centers to the central server. This ensures that the captured marks are relayed to a central server in real time during the keying in of marks. Adequate security measures have been taken by the NEC warehouse and the marking centers. This includes installation of CCTV cameras, use of multi-agency security teams, and the vetting of persons allowed to handle the candidates' answer scripts throughout the period. Tight security is also put in place during the transfer of candidates' answer scripts from the warehouse to the marking centers and the back. Each examination paper is marked at the marking center by different examiners. Papers with the alleged candidature were marked in more than one marking center. All of the marking activities are coordinated and closely monitored by a multi-agency security team that is coordinated at the command and control center and operated on a 24-hour basis. NEC marking schemes are securely developed a day after each examination paper is served by the candidates. Nyakoro mgajua ngamano daten migo mochung'ne weche mag somo Ezekiel Machogu kabende ntiere kaunti ma Mombasa kabende manaka kana nase kilunie chal mar fwambo odiche makawuono oromo kod committee mano mochung'ne weche ahinya mag somo pacho kaidi kanyakla kod jodito mamoko mag somo mano kabende giloso kotendre kod nonro mabende itimo ponono na ntiere kuo mar penj mano mar klas 12 mar higa mokalo bende kaunti ma Homa Bay bende kapok wan watieko bende watemo ng'i anena kawanyalo yudo jafombo marwa Alia Beach ka intiere e county mano ma Homa Bay odiche makawuono intiere gwenge mag Mbita ka bende wang'e intiere jadolo moro mong'ere kaka Joseph Otino Chenge kanyakla koda jokanyo mage abiriyo mabende no maki odichieng' manyoro mane county ma Homa Bay ka bende iseyo gi kod okenge mopogore opogore odiche makawuono ibiro bed ka osechop gi nyaka sani e nyima doho mano ma Mbita wabiro bedo kwa tudra gi jafwambo marwa Abich ka wanwa yude en wach mabende biro bedo kwa kiloni achiel kachiel
achiel ka bende Joseph Otieno Chenge ni entiere gi kanisa moro ka mong'ere kaka Jerusalem Mowar ma bende wacho ni nyaka sani kata mana kanisa no bende ok ondikre. Koro mago duto te wabiro bedo kuwa walunyisi. Parni nondhiye ka bende nowacho ni odwaro romo gi jatend piny Kenya, entiere gi weche ma bende odwaro fuono ne. Kokamano waduoge thor wachwa ma bende nwantiere godo diche ma kawuono e chenro mar mbaka oromo chutho kaluwore kod okenge mago nonro mag mibadhi ma bende EACC notimo kaluwore kod sekta mano mar thieth e pacho kaendi. Bende nang'adi bende kidhi nyime gi nono kata mana fuononwa counties ma bende mibadhi nogo touch. Nisenyiswa ni mibadhi ma kama ni okenge manade. En mana ni counties ma kamagi nokinyiswa ni gin mage. Sani ok en sa mar wacho ni en counties mage nikech ok dwa yang gi nikech nonro dhi mbele, anya ketho wach nonro sani. To dibed ni waketa pacho kata mana maino kaluwore kod counties adek ma bende koro nowach ni samoro omenda mana kaka niso nyinyi mag procurement samoro kalam ka en siling 20 tinde ko siling 2,000. Mano dong ni wacho ni counties kaka mano Tharaka Nithi, Meru, kanyakla kod Embu osebedo ka medo omenda mathoth ahinya kaluwore kod procurement magitimo. Bende kwa loso ni neno ka joneno magwa moko bende noro ote ahinya kaluwore kod bado kumba mar thieth mano mar NHIF kama bende wang'eni jopiny mathoth bende jayudo achiedh nade. Nitiere moko kuom osuptende dano moro nowacho ni kuom ranyisi osuptal ma bende nonyiswa kanyo ma bende wabiro bedo kwa yango kapo nono ni wach makamano en mar adier kata oyo ma bende wacho ni ok osebedo kakao okumba mano mar thieth chakre higa mokalo mano osuptal mano Mibadhi mantiere kaunti ma Nairobi. Koro biro bedo kwa yango ne tenang'o nikech aneno kata mana ka nitiere moko kuom osuptande ma bende NHIF bende wacho ni samoro giketo ga omenda mathoth. Koro samoro bende mibadhi bende goyo tach. Walo sane kotendre kod wach NHIF ni. In wach NHIF mibadhi ma bende samoro nyalo lak nyaka gulu mar NHIF di wach nang. Wach mar NHIF ni nitie lakini kwa wacho wach Madare Mental Hospital. Hospital no en hospital mabedo ngeni health obedo devolve e counties. To nitie osuptende moko ma pododong sirikal mamalo national government. Madare en achiel kuom gi, Kenyatta National Hospital achiel kuom gi, Gidhi Referral Hospital mago pod nie attend sirikal mamalo ma is national government. Koro with Madare gi NHIF aparo ni sirikal mamalo streamline issue mar NHIF mondo bed in line with government strategic goals of universal health to every person. Koro wach NHIF gi Madare apani sirikal mamalo ng'iyo wachne. Aneno ka waziri lose wach NHIF okadwa na wach mang'eny nikech waziri monego bedni mano migao mare. To bende kwa loso kata mna kaluwara gi report mana EACC ogolo nikech EACC ni bende kan ugolo kata mna mibadhi e sekta mar thieth bende nugolo mibadhi ma bende osebedo katimore agulu mano mar NHIF kama bende wacho ni oyangore bende gi sani kaluwara gi report makamano ni piny owacho nego bedni chwalo omenda maromo siling bilion 20 omenda mar jotich mago mag piny owacho ma bende nyaka gi sani pok gichwalo e agulu mano mar NHIF. Mano to diwach nang nikech mano kaluwore kod nonro ma bende notimo. Nonro mane watimo ogolo onyisowa ni health sector or Ministry of Health financial year 2022-2023 nomi bilion 122 gabich nomi mano bilion momi health sector mamano oriwo nyaka NHIF gi gimoro amora e financial year ma 2022-2023. Mano omenda manego bedni mano en omenda momi health ministry moriwo nyaka pes NHIF. But bede kufuono mar mondo mi ung'e ni piny owacho nang'o mieno omenda makore lach makama winjo kanyo bilion 20 ma bende pok ochwal. Magi gin omenda ma ing'ado jatich mano mar piny owacho dwe ka dwe oseng'ad NHIF. To NHIF koseng'adi to omenda makamano ok chulgi. To NHIF kok ochul gin bende ok wan gichul ni od thieth mano mora mora mano bende osebedo kata mana ka kelo nyao mane sekta mano mar NHIF. Kora pani wach makamano biro bedo kufuono motegno. Wach dwa bufuono mondo wang'e tiende mare hospital ma Madare Mental Hospital. Lakini osuptende moko ma public mar jopiny NHIF tiyo kendo tiyo maber.
bende ng'eni bende nitiere kata mana moko kuom apisas mago mag thieth ma bende osebedo kad nono kata mana od thieth mopogore opogore. Kaunti ma Kisumo bende odiochieng' manyoro naneno ka kamiti mano mar od bura mar Senate mochung'ne thieth bende notimo limbe e kaunti ma Kisumo mano mar rango kaka osuptende ma Kisumo bende tiyo. Chutho bende naneno kanyo kada giromo koda mago moko kuom jod bura kaunti ma Kisumo mano kamiti mar od bura ma Kisumo ma bende gisane bende kwayogi mar mondo mi giketa osuptal maduong' mano mar Jaramogi gi Ngodinga to level 6 mano mar chwalo kenge mag thieth. Deno iparo ni ber bende ka kamiti mago mochung'ne thieth ahinya mago mag od bura mar Senate kata mana od bura mar National Assembly limo kata mana counties mopogore opogore kama bende kata mana Mibadhi ogoye tach mar ng'iyo ni rem ne kanya nikech japiny to ema hinyore kochopo kata mana giko. Ing'eni nonro notimre e county 25 tineni county moko pod owe oko. Koro od bura mar Senate gi National Assembly usawuothe county 25 gi. In fact gisawuotho e county 25 te lakini gine yo mar dhi e county 25 go te mondo ging'i ni to mibadhi matimre e sekta mar thieth ni to timre nade to challenges ginang'o tango ma causes ema miyo gitimre kamano. Koro od burano pod nie yo mar tieko counties go te. Ber mar mondo be gidhi kata mne counties mamoko nikech 25 ewi counties 47 manyiso ni counties 22 jopiny mantiere counties go kia ni enang'o madhi mbele e osuptande magagi. Dakika neno ka dhi mapiyo nego beni watieko twak makama to kwatieko twak adwaro mar mondo mi wach ni mogika hinya kaluwore kod mibadhi e sekta mano mar thieth mano nonro ma bende nugolo bang' mano to bende nyiso wach ni mogik Charles Ayoo bende iparne jopiny kuonde ma bende apisu nitiere bende uwe kor gwenge mopogore opogore. Ero kamana ahinya Sharon. Adwaro nyiso jopiny ni nonro ni notim maler ahinya to nonro ni nobiro gi some measures mondo okony dino buche mek mibadhi e counties in terms of health sectors gi projects mek thieth mitimo. To among measures mane survey ni otimo en mondo wabed gi monitoring and evaluation inspection projects officers. Maka projects atimre to wabedo gi monitoring and evaluation officers. Then onego beni wabedo gi auditing and inspection by engineers nikech magi projects matimre e migao mek thieth. Then onego beni kendo migao mek county kata sirikal maduong' keto project implementation committees mang'iyo gimosatimre. Koro magi gin some of the measures ma wabiro go ma wabo share report wani gi counties te mondo nge how to mondo nge gidino buche mibadhi e migao mek thieth e counties gi. Then onego beni wabet kata nyaka gi integrity assurance officers, onego beni wabet gi compliance requirement of compliance certificates from KRA, EACC, Office of the AG, mar companies gi performance bond. Mano kapok utimo nonro. Kapok watimo nonro. Wabedo gi clearances go. Compliance certificates. Then onego be ni guidance on corruption reporting channels be bedo clear. En mai kumana kele wach na mar jamoroni mano oyuak kabisa ni konge pesa tok mietith. Kaen gi pesa timietith tiore a specific place mar nyiewo yath kar od nyiewo yath. Ido ni reporting center e Shidaka. Reporting center e Shidaka jopiny hinyore to ling. One go office Kisumo, one go office Kisii, mago office morito pinywa mar Luo dala kocha. Ginya dhi ofisego, ginya report ofisego, one go Huduma centers Kisumu, one go Huduma center Kisii, one go Huduma center Homa Bay, one go Huduma center Migori. Maokunde ma jopiny nyadhi to report cases gi. Then gima be adwa wacho ni duol ma EACC be chiwo self declaration forms chichiwo gi non. In fact one kendwa office sirikal machiwo declaration forms gi non mok wachaji kata ndururu.
Wanya gi offices e regional regions e towns madongo dongo towns gite wan gi office ngeni gima japiny kiaga ke kama ka civic education kana na puonj ne jopiny bende otimo gi yo makare ni japiny nyalo chuo kata mna report makamano mano gima okapaka thoth jopiny kata mna kiwinjo kaka giloso kata imbui ntie anonymous reporting system ma japiny jopiny kita wachgi mok gi identify themselves ka giluoro wacho gima gin ticha chwa report kanyo confidentially to report chopo ero kama na nyaitieko nikitalo rado aloro chenro atieko then yomoro be ma wabirogo en mar loro ne contractors gi joma timo biashara gi county joma kwelo gi county joma winjre kata ma collude gi county ntiere board miluongo ni public procurement board and TJ and public procurement regulatory board kanyo wandiko ne board no mondo gi short list gi black list kendo gi gang ne contractors makwelo gi ji to bende gi kawang makamano mapiyo gi kawang kabisa board the regulatory board mar public procurement no tiyo kendo ni kare en kosa ndiko ne gi wanyiso ni contractor no timo kama tiloro ne koro konyal timo ohala gi sirikal mar county kata gi sirikal maduong koro maga tuwa mwakao maber then kendo gima wakwayo counties ni payments te a county both county the national government and payments to itime IFMIS an integrated financial management system. All payments make national and county governments itime IFMIS platform. Ok team okomari IFMIS. Koro mano be wakwayo counties. Ni county ekuma yo duonge mar kwelo. Ekuma gi kwela inya. Mondo counties otim every payment e IFMIS platform. Inya isoka wang counties inya nyama bede ni ngwacho ni ntiere counties matimo restricted tendering. Apa ni mage mok look at IFMIS. Mok ti matimo restricted tendering mok lu procurement laws go. Mage mok tim gimo wacho ni lakini waluogi gibo duoko penjo samo chopo ero kama na inya wamede kaka jopiny bende wageno ni ubro bedo kutimo nonro makama e yo makare mar mondo me omaka chije ma bende itudo kod mibadhi ahinya sekta mar thieth mamiyo japiny mantiere kata mne dispensary mantiere clinic mane ok nyak tamna yudo yath kwa kamano Chalsayo agoni ero kamano kumbiro he TV mar Ramogi ponjo wake ndan ibiro gotese neno ka iji ami gigi moko mar lero ne japiny wach makare aparo ni golo doke iti japiny inya kalore kod nonro manotimo no ni en research ma kwa pingi en research ma kidie ground tido ka weche ni mana kamano ero kama na inya Chalsayo nyakor mga jong mona na Chalsayo Apisa mano mochung'ne chike heduola makedo kod mibadhi e pachoka EACC mane thoro wach mabede nwantiere godo ahinya mar yango nonro mabede na gigolo odiochieng manyoro nonro mabede na gitime sirikande mag gwenge 25 jogo kwa bede no dadhoge gini ji maromo 200,000 weche mabede na gidayo dho jogo kwa bende tiyo e ute thieth mopogore na gidayo dho jo contractors jolonye counties mopogore kanyakla kod jodito mago piny owacho nonro makamano wase yango ni matut en geno marani iwinjo to menen geno marwani japiny bende owinje e yo makare naneno ote moroka asoma ote no achiel kende atiek chenro makama Kevin Odhiambo mano mar wuod Barsengo e county ma Migori iwacho ni asoya emoketho pinyni nyaka daktari dwara asoya ni yathonge lakini kisemi asoya yath koro yudore kata mna dakteche go ber kutimonwa nonro mar mondo mi wayang ni gino subtande mage mabende lakteche nitiere gi timbe ma ok ochomo yo mago timbe majendeke kwa kamano nyakor mga juangini bende guniro kamano kuom bedo kodwa chenro makamana no ka janeno moro bende ni kanyo aparo no kasomo ote mare ni wacho ni ka moko kuom joma chamo sara ema kwalo kar jotuo dhi chomo kanya en wach moro malit e ote mineno kanyo no kasome tero kora some ero kama na inya bende paro ndikonwa nyingi gi gweng mineno wa mar mondo mi waneni TV mar Ramogi wamwomwa gode gi oche mage kwa kamano kaka pile wagoni gero kamano kuom kete TV mar Ramogi elonya wadwa Cleophas Oluoch mabende notayo gudo chenro makama chakre sapagare mar okinyi ero kama na inya bende wantiere gi ji mathoth ahinya wantiere gi Bob Wafula ka director jogo picha jo makduol ero kama na inya kiny bedo do chieng ibed kodo do chieng makare koro mokiny ibed godo chieng makare nyinga Sharon Ngao. Ero kamano.